ng'uononegi mondo mi kik giwinj pek mar ngima. Magi duto biro timore kanyo. Kaeto sekta mopogore opogore bende ibiro miyo pok mopogore opogore. Inyalo paro ni nitiere sektas mopogore opogore manokwayo magin kaachiel gi IEBC ne giwacho weche mag yiero, sekta mar thieth nowacho weche mag ikruok, sekta mag somo, gik moko notimore mathoth mokalo. Kata kamano wabiro keti achiel kachiel e od bura ka jatend migawo mar omenda John Mbadi osechopo. To koro wadhi ane achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, ka intiere dala mar Kisumu, inyalo nyisowa ni to jopiny wacho ang'o ewi ikruok mar omenda mar budget, to gin gi geno mage ewi budget midhi som kawuono. Millicent. Universities kabla kachiel kwa wuok e kaunti ni ma Kisumu kotenore kod weche mag budget mabende ogen ni jatend migawo mar omenda John Mbadi dhi somo odiochieng' ma kawuono e sa asaya seche kaka seche madosudo. Kisumu kaendi wadwa ni waranga nena geno ma jogo manie sekta mar tudruok kaachiel kod simbe mag ong'we yamo gigo magigeno winjo e budget ma kawuono ma Mbadi dhi somo. Kaka wang'eyo ni nyocha sirikal ne oyango ni gidwa ni gigol budget, gigol osuru mosebedo ka ichulo ewi weche mag simbe mag ong'we yamo kata yore tudruok gi mabende ne opoge kidienje 5 amane ka oriw kanyakla to ne chopo atamalo 55. Koro ne gidwa ni giduoke piny nyaka atamalo 25 mondo mi jogo manie sekta ni endi ma uso simbe onyal mana chulo osuru makamano e seche magiseuso simu magiyawe mondo ng'amo nyiewe ochak tiyo kode. Adwa ni atwagi kod achiel kuom jalno manie ohala ni erio lernwa ni to chon ne gitimo nang'o to gisani koneno atamalo 25 mar osuru ming'ade wi mwandu gi magiuso ni onyalo wacho ang'o machiegni. Erokamano Nyaboma, iluonga ni Vincent Ofafa, ajatimo ohala e boma mar Kisumu ka. Kalure kaka ne wachulo ushuru, ne wachule gi 55%, ma bedo 16% ne VAT, ne wan gi 10% mar excise duty, and then wan gi 25% mar import duty, plus nen 2.5 mar import declaration fee, plus 2% mar railway levy. Koro kalure gi midwa kelnwa sani mabedo simplified ni mondo bed 25. Kaka wanjo ohala ok dwa ng'e ni oshuru ni ng'ano ma dhi chulo e channel mar importation ka, nikech gigi duto yudo ka gia e main distributor ka gidhi wholesalers, so gibiro kuomwa kaka dealers. To ne owinjo kitemo lere ni seche ma simu bedo activated cha ekoko ushuru ni ng'ado. Koro ok wan gi ler sana kuom tax midhi chwadwa kaka wanjo wan simu. Okay, to be isiro wach sirikal mar duoko gini mondo keti nyadichiele atamalo 25 mar osuru mibong'ade mwandu. Anyalo wacho ni konchiel asire, but anyalo sire mana ka gidwoke kaka ne entie choncha from 55 to 25. Koro kaka ginyalo ng'iyo kaka VAT gidwoko kata mana 5%, gidwoke kaka ne entie choncha, molo bedo simplified kamae to 25, nikech 25 ni bagowa ok wang'e ni customer madhi chule koso wale madhi chule. Koro kae onge explanation maber. Koro en wach masiro on the other side, but ok asire no duoke. Koro ok ang'e ni an owuon ta dhi bedo affected nade. Ere kaka osuru mosebedo kuchule seche ma utimo import ne mwandugi osebedo ka affect wan? Okay, sani generally king'iyo ohand simu oidho, nikech simu mane ng'ato nyalo nyiewo Januari, Januari ka, simu mane nyalo nyiewo kata 10,000, sani dakiyud 10,000. Means ni tax oseidho malo ohand simu. Koro ok wang'eyo channel ma jogi tiyogo e importation mar gige electronics gi. Koro waenyore kaka josimu. Iparo ni koponi atamalo 25 midodo ng'ade mwandu kata simbe ong'we yamo gi okete tim, bech simu dhi medo dhi malo koso dhi chung' kar tiende koso dhi dok piny? Kalure gi kaka ang'amo osebudhe sekta ni.
onge chieng' mane waneno ka gigi odok piny, gigi idha malo. Koro dewaher mondo jogi oleronwa ni gini dhi dok piny nade, nikech ka koro sani sime mane nyiewo at 1000 baton mane nyiewo 1000 sani ok inyalo yudo gi 1000, iyudo gi 1500. Koro gini ngima kumoro amora idho ma jogi kik wuondwa ni gigi dhi dok piny, to ok gidwa leronwa kaka gigi dhi dok piny. Wan owuon wan e ground to gigi wan mwaneno, omiyo gigi idho malo ndalo pile. Okay, to iparo ni nitiere yo ma gini endi dhi impact godo jok ma uso simbe ma miluongo kaka small mobile dealers gi jok ma timo large imports. Iparo ni impact ng'ama dhi bedo godo ahinya? Okay, gi sani ok wanya ng'e ni impact dhi bedo kuom ng'a, nikech pok gileronwa sana kaka 25% ni odhi affect distributor, wholesaler, koso wan wawegi, koso customer. Koro ok wanyal lero kanyo mayom, nikech gini pok olernwa sana, ok wawinje maber. Okay, koro iparo ang'o migeno winjo e sekta mar tudruok kaachiel kod simbe mag ong'we yamo e bajet midhi som kawuono kaka jalno manie ohala mar deal kod weche mag uso simbe kaachiel kod kompyuta mopogore opogore? Daher mondo wach import duty ni daher mondo obed reduced, nikech to giketo e ler kaluwore gi sani ochumi mar Kenya gik moko ni malo, to gi tax mikete gimoro amora sani oidho malo. Koro ka ginyalo kete 25 kaka gikete no, to bed simplified mana kaka ni chule chon cha. Koro VAT ginyalo duoko kata 5, import duty giduoko kata 6, bora no chopo 25, to beda kaka nitime chon, nikech kuma gidwa keto wane to koro waonge adieri kuom gima gidwa timo. Kore budget midhi som duto te sectors duto, in kaka jaohala kaka ja Kenya, ang'o minyalo gombo nyiso sirikal? Gima dagombo nyiso sirikal ni sani jopiny ool, ji ol, king'iyo nyithindo, king'iyo jomadongo, ji ol nikech ngima sani ni malo. Gima ne ging'i mokwongo en sekta mar puonj, sekta mar chiemo, to gi education be, gi fuel. To fuel koidho gimoro amora idhe Kenya ka, mano gima wang'eyo waduto. Koro dewaher mondo giduok fuel ni piny, nikech jopiny hinyore kumoro amora, obede sekta te wahinyore. Mana kamano Milton Jaka Black, iwinjo ka wambeko kod jalno manie sekta mar tudruok kod simbe mag ong'we yamo mong'ere kaka ICT and mobile phones, kowacho ni kata obedo ni sirikal ne oyango ni gidwa ni giriw kata ginywand oshuru duto ma ing'ade mwandu manie sekta mag tudruok ahinya to simbe mag ong'we yamo nyaka tamalo 25, pod gionge ler, nikech gikia ni e seche ma idwa ng'ado oshuru ni sama oseyaw simu ne jal monyiewe mondo oti kode, oshuru ni ibro ng'ad kowuok kuom ng'a, jalno ma use koso jal monyiewe madwa tiyo kode, to gisiro wachno to gikwayo mana ni owinjo bed ni keto gi ler. Koro gigeno winjo ni to tamalo 25 ni bro tiyo nade, to ere kaka dhi konyogi e sekta ni mar tudruok kaachiel kod weche mag simbe ong'we yamo. Kionge penjo moro amora, tabo duoko ni mondo idhi nyime kod weche manyien mwara dogo chieng' ma kawuono mesawa mar ke weche mar Ramogi TV, kinde ni mabende warito weche mag somo budget mapacho kaendi sa saya kowuok sani. Milton Ankwami. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo, koketowa e ler e wi chal mar weche kaunti no. Te kaunti ma Mombasa, moko kuom jolok ohand lep mitumba ochwalo ywak gi ne jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo mi oyie oduok gi chien omenda mag osuru mi ichoko kuomgi ka giwaro lewnigo. Gikoni kata obedo ni jo Kenya mathoth ma yuto gi ni piny osebedo ka rwako lep mitumba